Nyakora Mugiajwanga dakika ina parko da chiel tok sa chiel marukinyi kamoro moro ma intiere machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugiajwang okinyi makawuono wadwa goyo mbaka kotudore kod yiero mano mar duola mochung'ne okinde e pacho kae Law Society of Kenya ma yiero margi igeno ni biro bedo katimore dwe mar adek mano higani mar 2026. Penjo en ni to koro jal mane ma biro bedo kakao kar Faith Odhiambo mosebedo katelo ne LSK kata riwruok mar okinde kuom thuolo mar higni 2. Parni jal ma osebedo president kata jatelo mano mar Law Society of Kenya nitiere kod thuolo mar telo ne okinde e pacho kae kuom thuolo mar higni 2 miwacho kanyo kod dongere ni en non-renewable. Matiende ni higni 2 koserumo ni apisi to koro ibedo tenge joma moko ema koro donjo e apisi. To penjo en ni to koro ng'a ma biro bedo kakao kara Faith Odhiambo entiere kod ting' mane ahinya to gi sani ka wan duto wang'eyo kaka Faith Odhiambo osebedo katelo ne riwruok mar okinde e pacho kae LSK nyaka ne odonje telo. Wang'ene kinde mane odonje telo ne en kinde mane wantiere kod liet ahinya e pacho kae, liet manokel kod rawere mag Gen Z mane koro pingo sirikal kata ne keto sirikal tesre. Ne waneno kaka Faith Odhiambo ne nitiere ong'ala ma mbele neno kaka koro okwero maricho mane sirikal timo. Penjo en ni to sani ma koro LSK ikore ne yiero jatelo margi manyiena to koro jatelo makamano obo bedo ng'ato ting' mane ma entiere godo to yiero mag LSK kinde mathoth ojabedo e yo machalo nade. Kopogore kod mano Nyakwara Mugiajwang bende obo bedo ka wagoyo mbaka kotudore kod gope ma counties nitiere godo ne okinde e pacho kae nyanya to gi sani ma counties nitiere kod gope mag okinde mag omenda mathoth ahinya to gope makamago ka gin counties nitiere godo mano hinyo tije okinde e yo machalo nade. To kaponi okinde odagi ni ok bibedo katiyo ne jopiny to mano bende biro miyo jopiny ok yud ratichgi e yo machalo nade. Twak maket kod Nyakwara Mugiajwang ka bibedo godo kenda odiochieng' makawuono antiere kae kod okinde 2 ka bende gin jokanyo mag LSK. Antiere kae kod Ochieng' Gor ma en okila kendo jakanyo mar LSK achiel kod Memory Oyuga Apio ma bende en okila kamaloka kendo jakanyo mar LSK. Achak kodi yauri chiwo nade? Erokamano ahinya achiew maber agone Nyasaye erokamano miyo waneno odiochieng' makawuono. Awachni happy new year koso higa oseti. Podi. Koro pod happy new year pok wanenore higane. Wamor mar bedo ka mondo wanyis jopiny kaka chenro mag LSK gen kaluwore gi weche mag yiero mabiro bedoe kendo kaka isewacho gi chudo wa mowinjo bende chulo kinde ma ji oseywak ne ahinya ni chulo lawyers pesa mang'eny. Koro an wafuona ne iye wane be kong'eny adier koso winjo mede. Erokamano. Udwa fuone kong'eny koso winjo be no be imede koso piny. Kata kamano machiegni enye twak Ochieng' Gor. Erokamano. Memory Oyuga oyawre chiwo nade ang'e ni mai mari mokwongo e Ramogi TV machiegni ahinya. Erokamano Joyce. Achiew maber. Nyasaye orita kendo ago erokamano. Erokamano kuom luonga kae. Wago mbaka. Machiegni twak. Erokamano. Nyakwara Mugiajwang meda kawo thuolo makende mar rwakni machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Adona chak kod twak marwa ayango kinyi makawuono adona chak kodi Ochieng' Gor. Yiero mano mar LSK itimo e dwe mar adek mano higani mar 2026. Ikruok mane kata ikruok en mane ahinya to motelo ne yiero mang'eyo ni wenge duto jathoro ng'e nikech wang'eyo ni yiero mar LSK ni bende wajakete nyong'ong'a mana kaka yiero mar Komten piny Kenya kaluwore ni en kom maduong' ahinya e pacho kae Ochieng' Gor. Erokamano ahinya. Yiero en dwe mar 2 tarik 19. Mok dwe mar adek. Ok en dwe mar adek. Dwe mar 2 tarik 19. Midhi time yiero. Nosetim nominations. Jok candidate te nosepuodhi. Jogo madhi chung' ne positions mopogore opogore. Nitie positions mang'eny but koro wabiro ng'iyo mana mar president ni. Emobiro goyo mbaka. Kasto bang'e maybe wanyalo wacho Nyakwara Mugi be mochung' malaro migepe moko. Nitie migepe mang'eny e kweth mar okinde mar LSK. Koro ka ker mar LSK migosi Faith Odhiambo notimo maber kaka ni wacho ni chenro mag LSK gin ga higni 2 chon ne higa achiel to ni nyalo nuoyo. Koro waneno ni mano kawo pesa mang'eny ahinya mag campaign kech campaign bedo ilose Kenya te kuonde duto
koro ne wakindo neno kwa watiyo gi pesa mang'eny higa ka higa, koro noloke mondo bedi higa 2 mar term achiel mar president. But jok modongi te kiwuok e vice president pod inyalo nuoyo mondo pod inyalo dhi kendo 2 term kata more than 2 term kaka iwacho ni 2 term. Koro Faith en osetieko mare, koro nitie jok modonjo e race ma sani ma koro go campaign, osepuodh campaigns, sani ji wuotho ofise kofise, nitie gimoro ni door to door, iromo gi ji, iwuoyo kodgi kiuso ombulu sera mondo ji ogoni kura. Koro voting ibiro tim across the country. Kiwacho door to door, door to door ni itime yo machalo nade? Nikech wang'eyo ka wapimo yiero mano mar ten piny Kenya, wan janeno ka iwuotho ir jo Kenya mayudore gwenge duto. Jogi to wuotho kuom jomage door to door mar mondo mi obi oyiergi. Nyakwa Ramogi jo nyalo gombo winjo. Erokamano. Gima timore donge yiero mar wakinde, iyiero gi wakinde. Koro wakinde samoro romo kodgi rally ok yot. Onge ng'ama loso rally mondo ji odhi orome rally mondo giwach sera. Idhi man office gi kuma gitieno, mane door to door. Idhi e dhot mar ng'ato, kata office mar ng'ato. E Kenya mzima. Koro kata kichako gi Nairobi, idhi nyaka Migori, en gima lich ahinya. Omiyo wacho ni tinde osebedo gi nengo mamalo, pesa mang'eny itiyogo ahinya mondo iwuoth kichopo iro kinde duto e Kenya. Ok en gima yot. Kata ng'at ma vai, nitie jomoko Nairobi rep, ma represent jo Nairobi. Kako osiepna Wycliffe Oyo ma wuod Akala, ono do represent jo Nairobi. Lakini nyaka odhi okwa kura Mombasa, Migori, across the country. Koro giwuotho kamoro amora mane door to door. Iromo go kinde kasto samoro be. Ma joma represent Nairobi, manyo kura Nairobi kende. Ang na fuon nigi migepe modongo mbele kang na nyisi kaka migepe ng'eny. To lakini koro Nairobi kaka jo Nairobi iyieri, but as a Nairobi rep, but iyieri gi jo wakinde te. Yare Homa Bay nyaka everywhere. Koro obedo expensive ne wakinde, sani ji tiyo gi pesa mang'eny, nyaka iwuothi, nyaka igonji, e door to door go samoro, seche moko nyaka ilos chai. Okinde be igonyo. Omero tek. Kendo gonyo gi ok yot. Kimiyo gi 1,000 mano teno giwacho mana ichagi. Koro gonyo gi nigo nitie. Koro bedo mar LSK president, sani oseng'ayo malo makata wan madwa time pod warito mamondo. Irito mar mondo mi bed kod pesa magonyo go ji. Waruaka ne Oyuga Apio e twako kiji makawuono. Oyuga Apio into yiero mago mag LSK masani koro kayo machiegni. Chieng' goro osewacho ni ose yang tarik. Obo bedo tarik 19 dwe mar 2 mano higa ni. Sani wanyalo wacho ni wakwano mana jumbe kata ndalo to wachopo e yiero mag LSK. Ikruok nyaka sani ne yiero makamagi neno ka ochopo kanye kata ochomo kanye Oyuga. Mokwongo awinjo ka goro wacho kaka Faith osetiyo maber, mano nyaka wapuo kendo wamor kabisa gi tich mosetimo. E ndalo mosebede president ni osetayo wa maber kabisa. Chenro mag LSK neno ka nitie membership, ntiere there's rule of law kendo ntiere kaka LSK regulate members ge. To magote Faith osetimo maber kendo waseneno kaka wach Gen Z protest nobire public interest ma ochunge motegno. Koro preparation kae iyudo ka ng'ama koro dwa kao tende ni nyaka bed ng'ano ma nigi experience. Ng'ano ma ka okilo wacho ni koro ng'ama adwa miyo kura chalo nade, nyaka penjre ni to ng'ama miyo kura ni ben gi experience no monyalo kao kar Faith kuma Faith experience yo bed gi experience kata winjo bed ntiere kod qualities mage ma okinde ko amua ni ng'ane ma koro wamiyo telo to gintiere kod adiera ni obo medo tayo duol mar LSK yo makare mar mondo mi LSK omed chung kar kende nikech wang'e ni kinde mathoth LSK en independent moko yiengre kamoro amora obede weche go mag siasa kata weche mamoko kamano. Experience e serving members mag LSK. Ingeni LSK nigi organs ge, LSK nitie kaka en gi engine mare, oran kende. Koro ng'ama kao kar Faith ni nyaka bed ni understand LSK maber to ose serve ji e yore mage. Ok wadwa ng'ama dwa biro kanyo ka waka test tubes. Tingeni wadonje ndalo elections mag 2027. Wadwaro ng'atno manyalo chung motegno ma defend members to kata ka mo defend members ma en kanyo bende okelo ji together, okelo ji nikech wan jogo mang'eny manigi
different opinions. Koro okwadwar ng'atno madhi biro chest thumb to ok nyal riwo ji kata cancel. Ing'eni cancel nigi ji mang'eny kaka Gorno osewacho. Koro okwadwa ng'ama dwa dhi biro to en kendo okoro okelo pogruok. Ting'eni kuma wadhiye ni wadwaro riwruok mar LSK gi kansolwa manyalo tayowa maber. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduoko chieng' gora e twak. Chieng' gora e kinde ma udhi e yiero makamagi nikech wang'eyo ni kinde ka kinde kaluwore kod kata chike mago matayo piny Kenya mano constitution. Wang'e ni ng'ato ka dwa ringo mar mondo mi obed jatend piny Kenya nitiere moko kuom qualifications ma ng'ato winjo bed godo. Akia ni ka LSK en eyo machalo nade kose ng'ata kata ng'ama sani koko bed admitted to the bar nyalo chunga mar mondo mi obed jatend LSK kose mar LSK ni bede eyo machalo nade ng'ama manitiere kod qualifications mane minyalo yiene mondo lar koma mano mar LSK e pacho kae mar bedo jatend LSK president mar LSK. Erokamano. Ok ng'ata mobedo admitted nyalo chung'. Nitie higni manyaka chung' kata mana positions moko kapod iwer gi president. Iyudo ni koro wachak gi president nyaka ibed gi higni 15 ise practice higni 15 koro ki qualify mondo ibed president. Inya paro ka nitie diere moko mani dwa gol higni go kane Harvey dwaro mondo chung president to pok no chopo higni pok no chopo. Pok no serve kuom higni 15. Pok no serve kuom higni 15 koro ne giwacho ni age limit must fall. Ni bora ni sebedo wakili inyalo chung president but noko faulu kore chik pod odong kaka en no ni kidwa bedo president nyaka bed ni se practice kuom higni 15 mano mokwongo. Mar ariyo nyaka bed ni isebedo e council ise serve a council as a council member. Kise serve a council then koro yieni mondo ichung inyalo chung kata ansani anyalo chung nikech asebedo e council nan Nairobi representative koro anyalo chung president kata kapok chopo higni 15. Mana momiyo Faith bende no chung. Faith bende pok ochopo higni 15 but nikech nosebedo council member koro no yiene mondo ochung. Koro mago qualification mag bedo president but ng'ata madwa vai position mora modong gi nitie manyaka bed ni se practice kuom higni 25 bende. Kinyalo mana lero to gin positions mag. Kora mi positions gi. Koro LSK wantiere kor mokwongo wan gi ker mar kweth mar okinde ma Kenya ka mano president mar LSK. Mar ariyo wan gi jalup ker kata vice president. Kasto wan gi general member. General member ka nitie tieng' diriyo. Nitie mosebedo kuom higni 25 ma sani hotel nego osiepna iluongo ni Tom Kopere. Mabe kendo lap dhoge pod ndong en iluongo ni termless. Ji ne wacho ni jomoko ne wacho ni se serve 2 terms koro winjo we lakini wawacho ni Kopere termless. Nango kaluri kod kit kaka tich maber mosetiyo kane timo yiero higa tam mokadho cha nodhi ano post nikech tich maber mosetiyo koro wacho ni ka ng'ato tiyo maber ka komoko tur to kitere ka fundi. Kopere ma jogo nyaka nuo. Mar ariyo kasto e general member kanyo kendo chake yudo ji ariyo koro gin general members adek. Kia general members tidhi Nairobi representative. Nairobi representative kaka na wacho iyiere gi okinde te kumora mora e Kenya ka but represent Nairobi advocates. Kanyo yiero igo ne ji adek kura. Koro ji adek mosechung kanyo yang mawach gi but nitie weekly for you. Efi Shila awacho mana jowa jok moko koro gimbe gidhi adhi komoro mondo jogi ong'e gi but wan gi weekly for you Wuoda Kala wan gi Efi Shila Achieng'. Bentie kendo ng'at machielo hapa ni mago jowa mochung Nairobi rep Justus be open ochung Justus Ochieng. Kia Nairobi rep kanyo yiero ji adek igone ji adek kura actually you take 3 names. Kia kanyo tidhi up country jok ma represent jowa ma practice e taonde mamoko mopogore gi Nairobi kod Mombasa. Koro kanyo wantie iyiera ng'ata samoro nya Eldoret nya Homa Bay anywhere except Nairobi. Kech Nairobi nitie gi jok ma represent gi to gi coast. Koro mago sani wantie gi jowa yawuot luo kod nyiluo man kanyo sani nitie Aseso ma en up country representative. Koro gimbe podo lap dhogi ndong mondo chak gidok kanyo. Nitie Sharon Oyoko Adhiambo ma practice Kisumu. Nitie jowa mamoko bende. Kanyo nitie coast rep. Joma represent jowa dhowana tupi. Kajiero ng'at achiel en mokelo mar
jo Mombasa kata Coast General apani mage gin koso nitie kama we kinyalo mana medo Oyuga binti modong mage gine mage apani meja wa Wayiero nyaka a representative to the ADT. mago disciplinary committee gito koro ok gin e council mar LSK but kimbe dhi timne gi yiero jok ma okinde be ng'eni bedo ga punished kokoso ng'eni mano kama samoro jo Kenya ko ng'eyo within LSK nitie kopo ni pesa ni moro cham kata kano omi compensation ok yude kata wakili ok otimo case ni maber in gi ratiro mar report LSK kanyo kapok idhi kata court kata kapok idhi kamono disciplinary tribunal mano nitie LSK kendo be ka AG be nitie koro wakinde mang'eny osegol kata tich ka ochamo pesa clients koro gimbe wadhi timo negi yiero but gito ok in council members mag LSK kamano Oyuga minyalo medo kaito ko wang'iyo ng'wech mano mar laro mano telo mano mar LSK kata mano mar bedo president mar LSK nyaka sani bende nitiere nyinge ma seche moko ringo kaluore ni to en ng'a versus ng'a kaluore ni kinde mathoth wang'iyo ni iwacho ga ni kata yiero mano mar komten piny Kenya kinde mathoth wacho ni seche moko en a two horse race matende ni en ng'ane gi ng'ane ka kinde mokalo chien katiyo kuom ranyisi yiero mar higa mar 2022 niwacho ni ne en kinda mosenindo Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya masani William Ruto ka LSK nyaka sani ma yiero koro kayo machiegni tarik 19 chiegni chopo bende nitiere jogo makoro ing'iyo makoro un kako kinde usechako weni ng'ane nyalo tiyo no maber moloyo ng'ane Oyuga President kae ng'ama dwa tayo LSK wan gi nyinge adek to jogi te gin gi joggi ma ochung' kod gimo adwa ni imak na mana paro no gi kanyo matin mar mondo me walos microphone mari ka ilore ni ngisa ne ntiere kod ng'ikruok to ngene dire kinde mathoth wajaneno ka en ng'wech mano matek ahinya to mana kaka Ochieng Gor bende nosewacho ni en ng'wech ma koro iringo e counties duto ok mana Nairobi kae kata kamano ka LSK kae Ochieng Gor bende nitiere achiedh nade moko mag telo ma jathoro neno koso sebede yo machalo nade chieth nade nitie koro akena wachak gi nying monde jok mochung koso koro wadhi achiedh ng'eni Oyuga biro bedo kamedo ji ochung adek kaka wakili osewacho wan gi kaluor wachak gi admission joma nokuongo admitted kamano koro mokuongo ne nitie Charles Kanjama senior counsel nitie Peter Wanyama kaso wantie gi Mwaura Kabata ji adek go ema sani ochung malaro kom mar ker mar LSK Mwaura en vice president sani en ema oluwo bang' Faith Kanjama nosebedo jatend okinde ma Nairobi ka en mana chairman mokuongo 2016 kano Nairobi branch olosi kasto Wanyama to en pok obedo LSK kore kodwa donjo mondo obed ker koro sani wan gi ji adek go koro iwacho ni nitie horse race koro ng'en gin ji adek koro gen ji adek kabichaki manye horse joma ni punde to gi faras ara ng'en memorial ni nyisi jok ma faras kanyo rita ahinya memory kinyalo mana medo nikech weche moko liekore no nyalo bedo horse race e kinda mano Charles Kanjama kod Peter Wanyama adiera nitiere kaje to Mwaura Kabata ni ang'o momiyo mare okwinjre ahinya to bende ang'eni en kaponi iyiere kaka jatenda LSK tipo bed ni ng'iyo ni kaka vice president osebedo kotiyo yo machalo nade to romo mar mondo mi koro chwale malo e ngas mar mondo mi obed president Oyuga Joyce ok ang'eyo kuma igole mano liekore alieka madiera lakini Kabata ochung' motegno actually en one of the horses koro Kabata to osetiyo maber kaluwore gi penjo mari Kabata osetiyo maber wasenene ko come out maber ka o defend weche mag rule of law kendo kata wach membership ting'eyo ni LSK kaka nanyisi wadwaro jalno ma en ng'atno ma nyalo kelo ji kumoro achiel ng'atno ma nigi experience kae wadwaro institutional memory ok wadwar gigo ma Faith gi council mare osetiyo matek ma jopiny opuoyo ma kata wan members wapuoyo ni koro dhi
down the drain kendo ng'ato koro chak donjo gi mage. Ber ka wabedo gi that continuity. Koro kabata beni mana kanyo manya success gi maber. Mago kayiego. Koro wanyalo jone en 3 horse race. En kabata, kajama, kachiel. Onyalo bedo tu. Kende mabiro mbele kachiel kod wanyama. Kata kamano warito ni nobo bede machala. Ningi sani wakaw yo madundo gi sani. Ka waduogo to yoga dago mar mondo mingi sani kaduola. Mano ma riwo kinde pachokae. Mano LSK. Bende nitiere achid nade moko mag telo ma ujathoro neno. To challenges makamagi. Seche moko nyalo bedo bakano machala sani makuru wikoru marwako jena e apisi. Nyakora moge jong wakaw yo madundo gi sani kikede mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Geso kangeso saparga chel mamidiambo. Mbamba toko koma ye mamidiambo chenro mar tiedero. Oka kamobro bodho manyanga. Kowa kelo ningolo mutimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso saparga chel mamidiambo. Manera Movie TV. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod timo oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansintos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year starts asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel soft, where skies feel grounding. The travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny kaponi kitudri kodwa gi sane watwak otudore kod yiero mag LSK mano riwruok ma ochung'ne okinde e pacho kae Law Society of Kenya. Ntiere kae kod welo ariyo Ochieng' Agor okila Kamaloka kaachiel kod Memory Oyuga Apiyo mabende en okila Kamaloka. Mechwalo ote magi kaachiel kod penjo moro amora minyalo bedo godo okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kapok ne wadhi yueyo moro adundo yoga ng'isi ni mak na paro moro mano kutudore kod achiedh nade kata challenges mago ma nyalo bedo ahinya nyato e kinde yiero mago mag duol matayo weche mag duol mochung'ne okinde e pacho kae Oyuga. Achiedh nade mantie LSK mana kaka elections mora mora iyudo ka mokwongo pesa idwaro pesa e campaign mondo idhi ng'eny LSK e pinte koro kido to nyaka idhi mangi koro iyudo ka it is a bit very challenging nikech samoro ntiere members be ma ionge that means but in gi ideas mabeyo midwaro konyo go society kata idwaro lead koro ayudo ka mano aneno ka joma dwaro telo winjo matek kendo aneno ka en pek and then kata regulations ma wan go kaka Gorne wacho iyudo ka Nairobi rep nyaka dhi many nyaka kura kata Coast odhi Eldoret it is en gima ing'eni ja Eldoret ok ong'eyo struggles mar ja Nairobi kata needs kata gigo ma ja Nairobi dwaro ng'ama practice Nairobi that's what mane gima Nairobi means ni ng'ama practice Nairobi koro ka an representative mar joma practice Nairobi ere gima ja Coast bro ng'eyo ni joga dwaro mondo adhi amany kura kuome koro iyudo ka mano is also challenging then tie jogo ma bende gi policy gina kanyo ntie jok ma gidwaro ok giwinj kata ideas ng'ato gin mae ng'ama dwaro koro kata yudgi to kata igonygi gichamo mana pesa ni to giwacho ni kula kwanani to kura timi ng'ane koro mage manya paro on top of my head Gor akeka ntie minyalo medo yeah mana kama wacho I think kar pesa kanyo a biggest challenge ke nyaki wuothi kasto no senyisi ndalo bende moyie ni campaign officially ndalo matin ahinya kaka 40 ndalo 45 kochomo elections tiro ni Kenya duong kata ke dhi pile Nairobi ka kende mondo mitiek iromoro magi wa kinde Nairobi ka man gi kweth maro kinde mang'eny kabisa wan gi 13,000 yeah to total number mag joma dhi go kura nyalo bedo 17,000 koro yudo ni mondo wuotho Nairobi kende mondo irom gi wa kinde gi nyalo kawo kata ndalo 45 go to pod idwari mondo idhi Mombasa idhi kuonde duto itigi pesa mag ndege pesa mag kata ndara en gima dwaro pesa mang'eny ahinya materials te nyaka distribute across the country kaka gige manifesto go nyaka print mang'eny kabisa isapambaza ne wakinde te kuonde ma gintie kasto samoro biloso dina moko ke samoro kinya romo gi ji door to door no samoro kinya romo gi ji te koro wacho ni kawuono wadhi Eldoret kaka koro kawuono Eldoret to ng'e kanyo nikech koro mano gi national office nikech giwuotho ga branch ka branch LSK ne gi branches aboro maybe samoro bangisi mano wan gi branches aboro maduong' en Nairobi kachiel kuom gi Nairobi wan gi Coast wantie gi Mount Kenya wantie gi Western Kenya mano Kisumu Kakamega gini kasto wan gi South West Kenya mano Mabei Migori gi Kisii gi Nyamira kasto wan gi North Rift en Eldoret gini go Kitale kasto mogi en gina Rift Valley Nakuru and environment koro nyaka giwuotho 8 branches go tete yeah koro kaka kawuono gidhi dandia iwacho ni dandia ntie nyasi moselosi ma koro sechul chuth koro candidates ok dhi thaga ahinya ng'eni kidhi miloso mari kendi to nyaka ichul chiemo nyaka imiji gimoro but mara koro nyama manyo ji matin ji imi gimoro anyisi ni gonyo ni tim mana no discuss mbele ga koro challenge mokwongo en pesa kasto anaparo term mar election mano be is another challenge because 2 years by the time iyiero jogi Faith Ginoke ne kodonjo wach ni kaka no yier dwe mar 3
mondo mi settle kata in udhi ung'eru malong'o une dwe mar 4 5 kapok obudho matin ni iwinjo ka yiero kendo campaign osemana chakore kendo koro en continuous campaign ma kata time ma ng'ato tiyo kata agenda maber ma ng'ato nigo mondo yud time implement go tin kabisa 2 years en gima tin ahinya yiero koro apani mano be need to be expanded kasto gi gima ne wakili owacho mar iyudo ni dwa chung' Nairobi ka kako yo ma ji yiero gi efi mago joluo madongo dongo ahinya mage mogone debe gin nyithindwa mang'eyo man ka mochung' Nairobi rep koro ng'eni ni ini chung' Nairobi ka tidhi nyaka Migori to kaso joma chung' Nairobi rep gin pod joma tinde practice ok gin joma dongo ahinya opok gibudho gin joma kisechopo 2 years tinyalo chung' Nairobi rep tidwaro ni pok iloso kata mana pesa tidwaro ni wuothi nyaka Busia gine koro mano be challenge koro aparo ni mano structural kech en e chikwa koro kinya lock laws mag LSK kaluwore gi elections koro iwacho ni ng'at man Nairobi ka omany mana kura Nairobi ka mana kaka MP dong manyo mana kura dala gi kucha to en national office I think owinjo bed ni apply ka kata ja Mombasa omany mana kura Mombasa kasto kele koni jo up country man koro up country kanyo mabedo matek nikech up country now is everywhere else but apani en be nyalo loke mondo branch ka branch oyier ng'atgi to okel LSK koro apani it is structural chike wa ema medo be gini bedo matek wakili yuago chike ka iwacho ni chike mag LSK kaber to winjo bed ni iloko kuom ranyisi tam mar bedo jatenda LSK ber ka igolo kata tams 2 to seche moko bede kata tams 3 kata 4 kata 5 moko konyo bedo 1 term or 3 years or 3 years to koro penjo ni ng'ama nyalo chung' ne loko chike makamagi wan wawegi ema nyalo ing'eni LSK is a creature of statute LSK olos gi chik mar Kenya opogore gi bodies mamoko koro nitie chike mag guidewa LSK wantie gi LSK Act ema keto ginego regulations be under there koro sani nitie committee ma deal gi loko chikego bariro ka samoro nosekel kata motions ok ni pok okelgi ok ni pok jowuoyo kod ka wan gi GM osekelgi ding'eny but siasa donjo ng'ato neno mana ni o target ng'ato iye kanyo odo mana omed kaka an adwa kele next time but ibiro wacho ni dwa kele nikech idhi chung koro mago has been the challenges siasa chala everywhere yani ng'ato koro gorgi ni dwa ni mondo jobudhi nikech chieng' moro dwa chung mbele ka obed gi 3 years but an improvement en gima biro timore mos kech kaka nanyisi ni mokwongo nwadhi higa achiel president koro emomiyo LSK ng'eny gi presidents ma iyudo ka Kenya wan gi president kema mar 5 LSK ma mar 51 Faith en mar 51 koro imagine kwa dhi mbele kamano president biro bedo too much koro en chike wago wabiro watimo through kwasedhi kadho AGM koro kitero gi kendo ne parliament kech parliament ma nyalo loko chik koro en man samoro waluor ni kwa miyo jo parliament ginyalo loke too much ng'eni ginyamedo gik moko iye kanyo nikech seche ma koro ji discuss ga amendment cha different faction nigi interest mopogore man has been the fear also mano bende makela e penjo machielo wakili Oyuga wang'eyo ni kinde mathoth kinde ma yiero mago mag LSK okayo machiegni to nitiere gino miluongo kanyo kod dho ngere ni state influence matiende ni sirikal matiyo gi sani jagombo akena wach ni jagombo bedo gi dwaro mar mondo mi gi influence kata gibed kod lwedo ewi ng'ama dhi bedo jatend LSK manyien mar mondo mi gine kaka ginyalo gayo kata ginyalo thiro wi LSK kalo ni kinde mathoth wang'e ni LSK bende kedo ne ratiro mag oganda e kinde mathoth ahinya to sirikal matiyo ok ohero jogo makete tesre ahinya gisani ma ji dhi e yiero en chieng' tarik 19 wechego mago mag sirikal temo donjore e wechego mago mag yiero be osechako nenore to ere kaka inyalo geng' magi mar mondo mi jal ma iyiero kaka jatend LSK manyien onge tudruok moro amora gi sirikal obed ng'ama ochung' kar kende ma biro bedo katayo LSK e direction maber kaka waseneno ka Faith timo. Erokamano Joyce. State influence kae mana kaka iwacho ok wadwar ng'atno manigi tudruok gi sirikal ting'eni e candidates kae waseneno nyaka jogo ma ose represent nyaka jogo madongo e sirikal kanyo koro ineno ka nitie gimiluongo ni conflict of interest especially kaka wawacho ni wadhi e yiero mar 2027 koro iwuoro ni to ng'ani kochopo kuma koro nyaka koro o compromise
ng'ama koro odhi weyo en LSK kose en client ne, nikech ing'eni kise represent ng'ato to un gi that client advocate relationship kendo un gi privileges mag clients and advocates. Koro ineno ka wadwa luoro jogo manigi influences kendo nigi tudruok moro amora gi jogi manie sirikal. Koro gima watimo en ni ok wadhi miyo gi kura kendo wang'eyogi. Ung'eyo jogo manigi state project. Wang'eyogi. Ang'eni yango nyingi mok inyal. Ging'eyogi, jo-LSK ong'eyogi. To ang'eni magi duto timore Wakili Gora motelo ne yiero mag higa mar 2027. Nyaka sani wanyalo wacho ni dwaro un kaka okinde un bende untiere kod dwaro mar dhiro mar mondo mi LSK ochung' kar kende motegno ahinya to motelo ne higa mar 2027. Nyaka sani wanyalo wacho ni gin mise mage motegno ma Faith Odhiambo oseguro kata oseketo piny mowinjo bed ni imedo tegi ahinya to motelo ne 2027 mondo jatend LSK madonjo e telo bang' yiero mar tarik 19 dwe mar 2 obed jal motegno manyalo chung' kar kende kendo nyalo ng'ado paro maliw ahinya kotudore kod gigo matimore e Kenya ka kendo ne ratiro mag oganda kaachiel kod chike mamoko ma LSK ochung'ne e pacho kae. Erokamano. Telo mokadho mar Faith ing'eni telo katelo luwore gi gik mantie e ndalono luongo ni season. King'iyo higni mar 91 ne nitie clamor for multi-party Zoom. LSK ne obedo involved kabisa. Paul Muite gini mane gima ne timore sechego. Ka Faith Odhiambo gini nodonjo, tiyudo ka Gen Z en mano nitie sechego. To ne gitimo matek ahinya kendo ne gitelo ne LSK ka girito ratiro mar oganda, jogo mani mako, jogo mana lal, ne giwuoyo ahinya, LSK ne ni everywhere. To telo maber mane giketo no ken mar council kende kech keta wan lawyers take across the country kano makata ng'ato Kisumu yudo ka lawyers ma Kisumu ni kanyo, lawyers ma Mombasa kamano. Koro Faith gini notelo maber nikech ratiro mar oganda emane bedo abused at that time. Yeah. Koponi wabiro dhi mbele ka wakia gima biro timore mokwongo. Elections mabiro ni onyabedo ni kendo gik manotimore 2024 2025 mag rocho ratiro mag oganda inyal nuogi. Konuogi to nyaka LSK come to the fore mondo giteteo wananchi. Koro biro luore gima timore. But sani gima dhi mbele nado wacho ni influence mar government mi wacho cha en gima osetimore ga chien kama nitie LSK president mano nyiso Moi mano diere kane hayati Moi po nitie nodwaro ni LSK mondo bed part of KANU. Koro inyalo yudo jok makamago ok ginya koso ga e piny to gin joma bet tinde gin senior council winjo. Koro mago gik mosetimore. Koro influence gini go niga kanyo. Kwa dhi mbele sani influence government LSK ingeni kwa ng'iyo roles mag LSK independence is very good but the first function mar LSK is to help government. Ada mana some mondo owinje direct mondo wawe bedo gi nuances about ingeni jowacho en magorruok ok en gorruok ahinya. Assist the government mano kisomo section 4 assist the government and the courts in matters of legislation, administration of justice and practice of law in Kenya. Assist the government. Okonyo sirikal. Okonyo sirikal. Koro no samoro ng'ato chiwo advice na sirikal to jomoko wacho ni gitiyo gi sirikal. LSK be konyo sirikal no nyaka dhi e court. LSK osedhi e court on many matters. Ka gimiyo sirikal advice, sirikal bing'eno ok dwa winjo gik ma LSK wacho. Nikech LSK wacho chik. To ng'enyne ji dwa ka dhi ataro mar chik. Sirikal samoro ok dwa luwo chik moro. To LSK koseng'ise to ok dwa luwo koro ji dhi e court. Koro mimiyo ka ng'enyne ji paroga ni en dhaw. But ka sirikal nyalo timo gik ma LSK nyiso gi kaluwore gi chik to onge dhaw. Because it is also one of their duties mondo gikony sirikal e weche mag chike kendo e weche mag court. Machielo maduong' mowinjo bed ni sani joma dhi donjo dhi ng'iyo kapo ni weche moko pok obiro mag kata maandamano nikech sani odhi bedo tense national politics. To nitie members mag LSK kaka wan ifwenyo ni LSK kaka council mar Faith ne gigore ahinya ne jopiny. Which is very good rule of law. They have to maintain rule of law command. To members yuak sani ni LSK for a long time kata councils mosekadho ging'iyo ga mana jopiny.
ging'iyo mana ni gima owinjo tim ne jopiny but not members. Koro members wacho ni wan e members mag LSK. Yeah? Mana kaka jopuonje nigi NAT. Makedo ni ratich NAT. Makedo ni ratich. Bise winjo ng'ato penjo ratich jopuonje. Bise winjo ka ng'ato penjo jo NAT go ni dagi gore ne government. Aya jopuonje nigi nurses. Yeah? Nurses dong nigi union. Bise winjo ka gore ne jopiny miwinjo. They just fight for themselves. Koro sani gima wakinde dwaro. Ni wadwaro LSK mokwongo ng'iwa. There's a lot of challenges a young lawyers kwa chako gi joma tindo makore kodonje practice. Ji osemedore mang'eny. Higa mokalo chakenda pane no Chief Justice no admit maybe around 2000, yeah? To resources tingeni pod kuonde mwadhi mag practices pod the same. Koro yudo ka resources tin to ji medore. Kasto nitie crisis moro be midba mago jok mosebwede profession matin. But yudo ka gimbe gin gi challenges ma make gi ma ji odonje depression kabisa. Yudo ka wakinde moko kong'o lalgo moko yani nitie a lot of things challenges ma wakinde nigo kasto ma bende osebudho iwacho ni senior ba gimbe gin gi their own challenges. Koro gima sani wadwa ni wang'i en ker manyien mabiro mondo obed ng'atno madhi ng'iyo welfare mar members. Wabede gi welfare wa mondi kapok wachako konyo jopiny. Jopiny sirikal owinjo konye anyway. Yeah, koro LSK owinjo kuongo konyo LSK members. Koro wacho ni koro members are comfortable. Wasero ne wakinde wa matindo tindo tije kata gik maginyalo timo. Depression osebedo managed mar midba. Koro kwanya wacho ni koro wang'iane ok ni wabiro ling mok watim gige rule of law. LSK functions are listed as, at section 4 mar LSK Act. Gin te gik ma ji dwa timo te ne LSK nitie kanyo. Koro mago rapani ker te jogi temo chung apani they are equal to the task. Kiyudo kichako gi Wanyama, Kabata, wa Kanjama. Gin te ging'eyo gima jotim mosendik nyaka chik. En mano koro nyaka ibed gi manifesto ni moro mar lombo ji. But kiwacho acha na biro timo gik mane article 4 chapter 4 gin section 4 mar LSK Act, that should be enough. It all encompass everything, advise rikal to gi members welfare. Koro kuma chomo ni owinjo bed members welfare. Ang'no be experience mana memory wacho kaka koro ang'no support candidates ma awanyisi jok mowinjo be nigo choni. Wasoma ne ote mano mar Ruth Nyathi Ochieng'. Ong'isa ka ni okinde katimo yiero to kik gide wang' mit bilie bende giwere godo. Giyier jatelo manyalo deliver ne oganda. Waseneno ka ji tho pachoka to onge gima itimoe. Mogik to yiero otimre e yor ratiro to jochunga LSK machiegni gi sirikal bende kik yier. Gimedie tam mar jatend LSK ni mar itimo yiero ka jatelo pok otiyo aming'a ba oganda oneno berne. Aluwo twak ka ana umoja inako. Mano Ruth Nyathi Ochieng', erokamano ahinya kuom ote ma kama. Neno ka iwacho kae ni LSK kinde mathoth osebedo ka kedo ne ratiro mag oganda ahinya to maslahi mano mar okinde ok osebedo king'iyo ka bende kore kwayo ni jatelo mano manyien ong'e ane maslahi mag okinde. Kapok wadhi e yweyo moro maduno nitie gima idwa medo. Yeah, donginjo ka sani Nyathi Ochieng' wacho ni LSK nyaka ng'i ratiro mag oganda. Magi ng'eni jo Kenya. Koro sami dwa chulwa mane kuma gi draw line. Giwacho ni koro lawyers kik chul. Wambe wabeduru serious. Kopo ni wane mwadhi ng'iyo ratiro mag oganda, owinjo bed ni wang'iyo ratiro mag jo LSK mokwongo. To kudwa ni wang'i ratiro mag oganda go, to nyaka chulwa ne tich mwatimo ne oganda. Kata ang' nitie ruling moro manotim Nakuru ma ang' discuss be bang'e matin. Wadhi wache. Koro iriyo seche ma jopiny dwa ni watine gino, sami chulwa kik gine marach. Ni wakinde kia chamo pesa mang'eny, kia wakinde timo. Nyaka chulwa nikech tich maber mwatiyo. Mit bilie wacho ni weru God. Mit bilie. Kata kama ng'eni mano tek ahinya. Wang'eni yiero mago mag LSK kapok wadhi e yweyo moro madundo Wakili Oyuga. Wang'eni obedo itaye kod duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Emowinjo bed ni neno kendo pango kaka yiero itimo e yo makare. Gisani IEBC nitiere kod ting' mane. Ahinya to gisani mwang'eni ma en tim manyien mar IEBC mwantiere godo mabro bedo katayo yiero mag LSK mano mahigani. IEBC nitiere kod ting' mane gisani. Neno ni yiero mag LSK bendo timore e yo makare. Wakili Oyuga. Erokamano Joyce, ka poka duoko penjo no, yena dog machien mondi. Ayieni. Awinjo ka goro wacho ni roles mag LSK listed under section 4. Mano benda dierndi. To chako wacho ni nitiere candidates moko ma osebedo katiyo gi government to gikonya e role mar LSK ni. But ing'e gimoko nyisi
ni LSK section 4 en LSK council. Jogi mosebedo katiyo gi government gi gin jogi ma pok odonjo ga motiyo kata ne members ei LSK council kae. Kata CPD ni gikonyo kata members ni koro sani ka koro gidwa konyo young lawyers. Ideas gi gisebedo go giseran pok gikonyo ga lawyers. Koro mano en miriambo ni koro ni koro sani eka koro gidwa konyo lawyers ni gisebet ka gikonyo government. IEBC ong'eyo roles ge. Commissioners ne waneno ka obedo vetted maber kendo wang'eyo ni gibro tayo LSK maber. In fact AGM no yier ni IEBC no ema nyaka tawa. Koro IEBC will do a good job. Kapok wadhi yuyo moro madundo, anno ka Nishon Aumo Jagongo Nyaweta kani Komarok. Ngisa ka Edi Joyce penjna my learned friends. Ni bedo president mar Law Society of Kenya ere gima iyude. Momiyo okinde machunga tiyo kod pesa mathoth kaka giwacho no. Wakilo yoga. Akeki jalo duko penja. Ere gima ng'ato yude bedo president mar LSK. Aparo ni bedo president kata leader mora dwara ng'ama dwara bedo konyo oganda. Ok chulgi kata. Ok chulgi. Ena jogo manigi agenda madwaro konyo society. Koro jogo te gina jogo manigi agenda madwa konyowa. Gima giyude malichruok to okane. Maybe mokwongo war a learned friend kaka ng'ano luongo no one learned friend amongst ourselves. Anyalo luongo yoga ni my learned friend, not anybody else who is not a lawyer. So they are not allowed to call us. Mana macho bara general ni kachalo yoga ng'ano luongo oh my learned friend. Okinde maluongo re kamano. Koro wacho ginene iwacho ng'ato wacho ni people suffer because of power, fame and glory. Yeah. A presidents jok madhi chung sanegi nitie moseloso pesa gi man gi pesa gi ogidhi kanyo nikech pesa nitie moko be madhi loso pesa okanda luongo nyinge jika kajonjo ka memory nyiero kecho ng'e gima wacho no maber nitie jok ma trade gi LSK LSK mi platform actually koro kiweri gi weche mag pesa go people want to joji dwano bed kata ker mineno ka ker tiyo gi pesa mang'eny mondo bed ker mar Kenya senators ng'ato en telo bedo gi nyadhi mar jatelo no emomiyo ji tiyo gi pesa mondo gibed kanyo kasto maybe bang'e no jogineno kaka titles jiero titles kata ng'at moro MMCA poli luongo mani honorable e gweng' kucha kata kone koro titles emomiyo ji suffer kata emomiyo ji enjoy koro emomiyo gitiyo gi pesa mondo giyud title mar bedo president mar Law Society en prestige en gima ber mar bedo president kata nabro bet tabro nyaka bi wati gi pesa koro mana kaka elections moko gi mag national county ang'o miyo ji dhi kanyo to kendo gitiyo gi pesa mang'eny en nyadhi mar bedo jatelo nyadhi no e prestige ma jogo dwaro. Ilero kanyo makare ahinya kalore ni wambi warito neno ni jal mane mabo bedo jatenda LSK manyien nikech adiera mana kiwacho ni prestige to bendo medo e gero CV mari kako okil matere ni kata ka kuri ndigo wacho ni nabedo jatenda LSK kiniga makama nyaka higa makama kata kamano nyakora munge jwangi ng'isa ni akaw yo madiro gi sani ka waduogo e tielo mogik e twak maro e chenro mar piny kik dhi mabor. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre go sipra malich kamae ko siparo ni nen mana kende ka an ka mora achiel kode to joma ni kae bende ni kode en chunje adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikri ne wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugiajwang dakika ina riyo tok saa 2 mar okinyi machiegni tielo mogik e twak marwa e chenro mar piny. Pod antiere kae kod Okinde Ochieng' Gor kaachiel kod Memory Oyoga Apiyo. Watwaka kotudore kod gigo makoro mulo ngima Okinde e dhod chunygi mano kotudore kod wechego mag yiero mag LSK kaachiel kod wach mabende adwa ni walose gi sani. Manen kotudore kod ng'eto mayando gol kod doho mamalo mano e boma ma Nakuru makoro ne dwaro ni Okinde mag ji giwegi kik chung' ne kembe mago mag sirikal. Buche mopogore manitiere e doho ma pacho kae. Gino manyaka sani duola ma ochung'ne kata riwruok mar Okinde pacho kae mano Law Society of Kenya ne okwedo ng'ala mamalo kakoro giwacho ni mano bro bedo ka hinyo kata thiro ngima mag Okinde e pacho kae. Adona chak kodi wakili Oyoga ng'eto makamano e kinde manogole nwaneno ka nosegole to dichieng' malowe LSK noluongo romo kendo noluongo presa kakoro gikwedo wach makamano. To ng'eni nyaka sani counties nitiere kod gope mag Okinde mago mag private law firms madirom bilion 183 omenda makore lach ahinya makoro nyalo miyo Okinde moko hinyore kata bedo kod dang'ni mar paro kalore ni chemo kionge pesa ofuki to kiparo gowi manindo oko en gino malit ahinya. Ng'eto makamae korka kodi nene nang'o wakili Oyoga? Erokamano Joyce. Ng'eto ni okapar ka nitie okil moro amora mokawe mayot wakawe malit nikech iyudo ka nitiere gima waluongo ni contract. To contract kisebedo go gi ng'ato to it is very binding on just you. Koro kiyudo ka court kendo dwaro donje to in isetimo tiji to koro kama koro ni onego bed ni chui to koro kendo court dwa chako ndiko contract no. Ineno kama nok donjnwa maber to kendo aneno ka ng'eto no kata case no okoyot kako nenore no. In fact it was very unnecessary. Katiba wa already one gi means and mechanisms ma counties nyalo run themselves, accountability and finance management, already all that is provided for. Koro aneno ka it was a very harsh kendo unnecessary judgment ruling. Korka kori wakili Gor? Erokamano ayie gi gima wakili osewacho. Ileno ni apani kamunjo beno akuongo go ni Okinde gin jo Kenya. Wakinde ma Kenya gin jo Kenya mana kaka un bende jo piny, jo nurses, jo doctors. Koro jowega bedo gi gimoro ni Wakinde gin jok moko ma agia seche midwaro gin mana seche midwaro ni gikonji but ka koro chope welfare mar Wakinde tudo ka jo piny ok mor. Kech kaseneno kaka ji wuoyo nyaka ne gole gazette ni iwacho ni milion pesa makore duong' bilion 183 bilion 183 no inyo ka jopiny wacho Wakinde gichamo pesa manade but gima ok nyisi e gini kapok abiro e ruling no
ni magi pes ok en pesa mano tim higa mokadho kende. Magi pes mano tim nyaka diere mane pok kata counties obedoe. Mane nitie county niluonge ni councillors, county council yeah. Councils mane nitie ka. Pesa go nowuok kono. Ma yuro no kinde moko bed pesa idwaro mag 1990s, early 2000 kata mana 80s. Koro gin gik mosebedo accumulated, iluongo ni pending bills mowinjo bed ni chulo. Kidhi ng'iyo Nairobi, no ndik ni Nairobi kinde bilion 21. Kiro bilion 21 no, it is over a period of time. Mane bed ni jogo chulo pesa go, kaka wakindo setimo tich, to sani de ok wan gi pending bill go. Koro owinjo get blame kuma owinjore. De bed ni chulo wakinde de koro onge pending bill ma ji neno ni ng'eny go. Kasto en gima osetim for a long time. Kibiro ruling mana Nakuru, judge Mhochi ne wacho ni kik tim chudo mora mora ne wakinde. Mano gima kaka wanya luonge polo tamwa. Ing'eni nyaka wabed gi restraint, lakini wato wang' ma tokwe modong' gi wach mana Nakuru no. Chunyo chido malich emno nyaka wahore. Ko wacho ni kik chul wakinde kuom tich mosetim, magik manosetim chon. Kaka wakili ne wacho ni nitie contracts, nitie winjruok mag chudo. E tich mosetim ere kaka court nyalo wacho ni kik chuli. Kasto inyo cases gi nitie gimoni taxation. Kopo ni ng'ato feel ni kata ni gi charge pesa mang'eny, kata county ki feel ni wakilo charge pesa mang'eny, in gi ratiro mar dhi e court, high court, deputy register mar taxation, mondo ng'i ka pesa no owinjo charge kaka gi charge no. Kopo ni ok in satisfied, kendo chaka idhi e court of appeal, idhi kuro, inyalo appeal kendo. Tiyudo ka seche ma koro court oseyie ni kaka okete ni sawa, kata reduce sawa. Kasto court moro chak biro to wacho ni kata mana ma koro appeal oseyie go no kik chul. Wakinde gin ji, kendo wambe wada mana mondo nyithindwa odhi sikul mana kaka nyithind ji dhi moko ke jok makonyo bende ng'eny, jok mari like ng'eny kibiro wakili e gweng' to ji ong'eni in gi pesa malich ahinya. Arambe onge miwe bedo miwe moko luongi. Gima timore kopogore wan gi doctors. Ineno ka dakteche kotieko skul to gibedo internship michulogi. Kendo ichulogi, sani ok iwinjo ni ichulogi mana 217,000. Wakinde nikech sirikal ok nyal employ wakinde te, wakinde decide mondo gitim private practice. E private practice ka ema wan bende wa employ joma nie internship. Nyithindo makore kowuok e mobedo admitted kata motieko university. Yudo ka chudo tin nikech pesa tin. Koro sirikal okanyagia pesa kucha, ok gidwa chulo wakinde mondo chul. People are going into depression. Omiyo kik wamoruru ni wakinde ni jomo gini koro support tu ni mondo kik wachulu wakinde pesa no ng'eny ahinya. Pesa mar wakinde en gimoro ni advocate remuneration order, nitie order ma deal kode. Ok ng'ato bukra ndo chajo pesa kama. Mano makela e penjo machielo mosenya kuom ng'adi ochiengor. Bende nitiere chike magayo kaka okilo winjo bed ni chajo pesa kalure kod case ka case. Maseche moko ng'ato chwalo ni mar mondo mi dhi represent e do kacha. Yes. Nitie advocate remuneration order mar determine chudo ka chudo. Mar gimoro amora mi dhi timo. En man koro nolose 2014 mogik. To yudo ka inflation osetimre. Actually sano bedo reviewed gi nitie committee mano bedo formed ma review nikech the pesa magan kanyo tin wadwa no chore malo. Nikech otelnegi gi senior council Chacha Odera gin ma gi review sani Aron advocate remuneration order. Kata jo piny nyalo down en gima ni online kata in kidware ti imanya online kanyo tidhi no gima owinjo bed ni wakili chajo. Koro kik wabedo gi gima ni wakinde chajo pesa mang'eny ahinya, en gima nie chik. To king'iyo adier pesa michulo architects ma private, king'iyo pesa michulo engineers ma it is nothing compared to what we are being paid. It is nothing. Kech government obe ok nyabedo gi engineers magero ndara gi ok gin mag jo government kende. They get the external moko ya nyaka China mondo obi oger ndara ka. To wan koda konyo government to koro ng'ato neno ni ok owinjore bed ni chulo. Dongi wacho no ok owinjo bed ni private jo kinde ma private practice konyo sirikal kalo ni sirikal nitiere kod okinde mag gi already. Mag gi ma wacho mag go begin pod mano kinde wan pod ma the government does not have capacity to employ jo ok nyatima awacho ni kaka koro seche mag election mag IBC. Iseneno kaka petitions ng'eny dalaka. Wakinde demand ka IBC manyalo timo gigo. They can't, ok ginyal. Koro nyaka gi employ lawyers manoko. Koro capacity, yudo ka capacity ma samoro government la. Kaka kopo ni government nyalo kawo kata lawyers mang'eny mondo bede yie kuro, wan waonge gi wach. Actually wadwaro ga ni mondo gikaw gi
mondo giketgi e kuro mondo ging'aw chudogi kech kata mana ki compare kwa kinde mane i government man ka AG katoni general to compare gi dakteche mondo gi sirikal tiyudo ka nitie a lot of disparity in terms of chudo nikech ji osebedo ka ng'iyo kinde looking down upon them iwacho nang'o ging'iyo gi yo mok ber koro wan wacho ni ruling no en gima rach kendo wakwedo ahinya ma wa hope ni judge biro winjowa mondo set aside orders go mondo pesa moseti mondo chul mondo contract mapon subsist mondo tieki kech pesa no be kobiro iro ka to donjo economy koro mane kaka dwani jopiny onene ni wakinde owinjo chul pesa magisetiyo ne to mondo gitim be comparison gi sectors mamoko kaka sewacho ni engineers gi architects mondo biro neno ni kare wakinde chulo pesa matin mogik ikawana korka koro yuga koso mano mar chulo kinde pesa makamagi nyalo bedo ni okelo hinyruok mane ahinya to ne okinde manitiere kod kembe mag kinde mag gigiwegi nikech kinde mathoth waneno ga ka kaka gor nitiere kod mare ochengan Gor company imbise loso mari mano kela jema mane ahinya to ne okinde makoro amua ni wan we wachung kar kendo mar mondo mi ng'ato kobiro to dwaro services magwa to wanyalo represent e yo makare to sani ero pod yuago chudo omenda no en omenda makore lach nikech wang'e ni e boma ma Nairobi ka e magope thoth ahinya mapok ochulo kinde wakili Oyuga. Erokamano Joyce. Ng'ata kata kiweyo okil ng'ato kotiyo ni to okidwa chule nitiere hinyruok mang'eny nikech mondi rights ge okonyal timo gige kaka odwaro to ok ni okoti matek en ni iketo pesa ne kumoro to koro iwacha ni koro kichule lakini ng'enyne okinde be ing'eni gindiko okinde moko kaka Gornye wacho in nyaka gi pupils ma look up to you to ineno ka pesa ni okwamo kumoro to knyal ni koro ok chuli ni koro pesa no ng'eny yet pesa ni en pesa mose compile isebet kitiyo kata ne county from kata 2018 ingeni mano pesa ma from 2018 tisebet kitiyo tingeni tijwani okena ena dhi ti wuoye court ti nitiere filings nitiere disbursements nitiere rent nitiere gik mang'eny ma are involved koro nitiere chandruok mang'eny mosebiro ne okinde nikech ok chulgi to kata luwo pesa no is another big thing nyakitigi pesa moro kendi chaki file ichaki tax it's very difficult and then ingeo ng'ato ka ng'ato constitution wacho ni everyone has a right to choose legal counsel of their choice koro kata government no tiyudo ka county entities there are entities ma constitution owuon oketo ni mae is an entity koro kidwa donjo e rights gini ok ginyal biro to gikawo advocate magidwaro kata okil ni mondo o represent gi on certain issues it is very problematic Awasoma ne ote mano mar Frederick Osuru kae ano ka openja penjo moro kae ongisa kae ni oyawre Joyce mosna okinde e studio time limit mar 2 years e office to tena bera kata gi 5 years penjina okinde e studio ni mokwongo president mar LSK ichule nikech ok dilar koma maonge chudo mar ariyo ang'o momiyo thoth okinde ok jo adiera kaluwore ni thoth jopinya ywak ni okil olal gi omenda bang' loyo kes Alfred Osuru aya ng'amang duok penjo Yuga kose wakili go kena chaki maro jomok jo adiera gi mano mana perception en paro ma ji nigo ni wakinde ok wach adiera nyaka bed ka ok asebedo maka wacho gik madiera ne mano subjective koro apani ji piny niga gi attitude moro against lawyers mostly mano kapok gidonje trouble chieng' midonje troubles onge ng'a dhiga ni mondo yalne gibiro mana ni lawyers mok gidwar onge ng'a mosebedo accused no nego ng'ato mawacho ni wan we dhi ir pastor mondo yalna mondo koro walo gini lawyers ma ji ok dwar gi ema gidhi negi to kaka nasewacho mbele ni nitie channels mag disciplining advocates ok wach ni onge nitie lawyers mang'eny machamo pesa clients nikech oywak ni kosechul kata ka giseloyo kes to wakili koro lal compensation iwinjo ni pesa ni koro chuli mana mathin gi manage lawyers moko manage naneno kata ng'ato dhi gi beti ka wakili ni kawuono te miya awacho ni nitie
lawyers ma unscrupulous yeah machamo pes clients to king'iyo kidhi LSK portal ibiro neno ko gibedo struck off ogol gi koro ginwa kinde kendo koro ka japiny tie lawyer mochamo pesa ni kata ma samoro pesa moro ng'eni pok ochul jopiny be ng'eni dwano understand processes cases budh the court sana to ka in gi issue kiparo ni pesa ni osecham tidhi ka LSK yeah LSK nigi branches okochon ni bi Nairobi ka branches wa aboro mana se wacho ka gin machiegni gi jopiny ti report kanyo to LSK biro kawo kesno tibiro luong wakili matim bura no yeah kopono yud ni no chamo pesa ne adier inya go e fine mondo duok pesa no ka no chamo igo e fine ma duoko pesa kendo ibedo struck off the record of advocates gi mang'eny osebedo struck off koro ok wach ni wakinde te becho but ng'eny ji becho matindo ng'eny gi marach ma ji neno ga hinya koro matindo ma iluongo ni rotten apples go nyaka bedie but idil kodgi koro ka jopiny nigi malalamishi moro amora report ka LSK kata report ka DCI kech koro mano to kuo adhara mondo otimni mondo yud haki mari bendo penjo ka ichulo ja LSK te mano bende waseduoko kata useduoko kowacho ni en mana gino ma ng'ato kalure kod nyadhi ni nasebedo jatend LSK to mane momiyo ji jagombo mar mondo miyo bed jatend LSK kachiel kod chiama bende obokelo ni ayinya to igero CV mari kaka okil janino machielo penja kae ni to bende japenya nitiere kod tudruok moro amora e yiero mag LSK ayinya to mago makoro ibago dwe manyien wakilo Yuga en japiny nigo kendo onge go in that ineno ka jatend LSK onego bed jalno ma very respectable in the public opinion nikech ineno ka LSK otudre achiel kod judiciary to magi jok ma serve jopiny koro ka jatendwa ok en ng'atno ma obedo ni nigi luoro kata in the opinion of the public to iyudo ka koro mago be wang'iyo ka wang'iyo ng'ama wadwa miyo kura ng'atno manyalo stand up to jiwinje to o defend LSK to both the government and the people and the LSK winje koro just that but ok ginyal gionge kura nyaki bed a member of the LSK to vote for the council Gor midwa medo I think mal voting no tieko onge gima jopiny nigo wach mar yiero ni ma marwa wane ma biro time mana kaka tuole gino timo yiero onge kata ng'ama no penjo gimoro wa yiero mano oseyiere koro mabe winjo beni chalo kamano and man position my LSK nigo cha is for fighting for members of the public so they might just be interested in following up the debates mondo ging'e jogo mo ochung ma jo LSK dhi yiero ka wadhi mbele kod twak marwa kaluwore kod ng'eto mano ma dono golo kata nyaka sani wang'eyo ni nitiere gigo ma koro nyaka sani ilieko ni kaluwore kod kaka bad migawo mano ma ochung'ne wechego mag omenda e pacho kae emosedeko chwalo omenda ne counties mano bende mosemiyo counties pok ochulo okinde ang'o mowinjo bed ni timo inyanya to eneno ni ok obed ni en seyo makoro sani counties mapok ochulo kinde seyo treasury ni treasury ema pok omiwa pesa ni emo miyo pok wachulo kinde ywaruok ma kamano kinde ka kinde ochiengoro winjo be nitieke yo machalo nade mar mondo mi kapo ni doho mano mamalo mano Nakuru oyie borucho oko chik makamato ane ka kinde gi omigi gope gige mapiyo piyo mondo kila odhi mbele kod gimane maonge chochni moro amora kamano injo gima timore counties nyalo bedo ni pok ochulgi but man is also not true Kecho ken gima non last year, o ken gima igni mokadho ariyo. Gin igni mosekadho nyaka ne devolution donji, mago igni mang'eny mosekadho. Koro winjo bende nitie budget. Dong counties bedo gi budget. Yeah? Legal fees should be part of that budget. Maseche ma treasury okelo pesa no, tichulo jomoko mondo gigi reduce. To kubeda beda ne ok chulgi gi pile up. Gi pile up koro gibedo mang'eny, ma ji neno ni pesa mwinjo bende chulo kinde ng'eny. To realize ni counties moko nitie corruption be nyaka kuondego. E gige chulo mag wakili go kena ne wakinde mwinjo chulo. Inyalo yudo no ndikni kana ni 50 million for example. To pesa midhi yudo kanyo en mas million abich. Nitie jok machak kawe. Mago be corruption manyaka wawuoye. Petition ma jogo kelo no ken gima rach. Mano be nyaka wang'e ni ok en gima rach. Petition ok en gima rach nikech nitie corruption both national government
kata The counties county. in terms of legal fees payment. Wakili nawinjo ni nitie moro ma ka wakili fees ni alo for million abich gimedo zeros moko kanyo mondo bed kata 50. In ibiro yudo abiji no to gin ikawo 45. Koro corruption to nitie ma we have to talk about it, but ok wadwar drastic measures moko ni ng'ato wacho ni kik chulwa kinde pesa mantiego. Koro gima nya wacho finally on that, iyudo ka counties nigi budget magitimo mana bi kaka national government. To budget go gi include ga unjo bene gi include legal fees. Maseche mi ioro negi pesa cha, it is already set aside. Ni dhi chul legal fees, gi dhi chulo doctors, gi dhi chulo nurses, lawyers be unjo gi chul kanyo. Kech kar gi chulo ng'akech nurses ywak pile, doctors ywak pile, sani be koro lawyers e join. Jopuonje be ywak daily. Kare pesa gi chulo ga. Kech winjo ka ng'eny gi gin ga recurrent expenditures, monjo be ni chulo. Kata ma salaries winjo ka jomoko pod ywak e counties ni poko chulgi. Koro kik wawach ni kia national government ema poko oro pesa. Pesa ioro but gitimo go gik mamoko. Wakilo Yuga nitie gima inya mede kanyo. Mana kaka Goro wacho no, pesa ok ni kawuone ka gifwenyo ni okindo nego chul to gionge pesa. Pesa osebet ka dhi e counties to nitie gik mitimo gi pesa no. Kuma ok ayie kode ni petition ni kata ka odwa curb corruption, ing'e ni okil kotimo tije to oyudo pesa no, en ok en part of this corruption. Jok madiere gi ema koro onego ne kaka ikonyo wachgi. Nikech ing'e ni petition ni at the end hinyo ng'ama onego bed protected from this corruption. Yeah. Anno ka janeno moro bende penjo moro ka ong'isa ka ni Joyce penjna okinde ma intiere godo to e kinde ma koro okinde gi bende koro gidwaro ratiro margi ka gidwaro chudo to Law Society of Kenya kata LSK nitiere kod ting' mane ahinya nyate wechego mago mag telo makare kod wechego mag neno ni omenda otigo de yo makare mano biluongo kanyo kod dho ngere ni weche mag governance kaachiel kod accountability. Wakilo Yuga kapodan kuome. LSK nigi branches kendo it is devolved. Koro lakini ing'eyo ni mana kaka ne wawacho wach contracts. LSK ok nyal chako donjo each individual case. LSK nyalo mana koro wuoyo kaka ineno no biro mo come out strongly to defend ni koro ung'e ni koro unyanyasa members wa. Koro LSK ok nyal donje each case ni koro ng'ane pokuchulo but collectively we can speak up mana kaka ineno jopuonj niga gi strikes and I think that's the much we can do. Yeah. Okay, I leave a question no maber, but all we say accountability. Openjo kai ni LSK nitiere kod role mane e wechego mago mag governance kaachiel kod accountability issues. Ahinya to governance. Or related to chudo. Onyalo bedo related to chudo kata wechego mago mag neno ni wantiere kod telo makare e pacho kae. Mano to gima osebet kwa discuss manyake chakre. Functions mag LSK en kwero konyo government. Koro mano to watimo don kata josenano yawa kwa wuok e jenzi mano kowach multi-party LSK ni kanyo gimoro amamo osebet katimo kata jopiny gi expect ni LSK to wachano nikech ging'e ni LSK nigi mandate mar ng'iyo ni there's good governance, rule of law, administration of justice, gin gik ma obedo upheld. Koro mano to gima watimo every other day. Yeah. Nyakwara Mugejuang med chwalo nwa ote magi kokale yore waduto te mago mag tudruok ote makamago abo medo chwalo gi wadong' mana gi dakika matin kende to atieko twak mar okinyi makawuono kapod antiere kae kod Ochieng' Gor okil Kamaloka kaachiel kod Memory Oyuga Apeyo ma en okila Kamaloka. Kia ni geno margi koro en mane dakika matin ma wadong' godo ni geno maru en mane inyate yiero mano mabiro wanyalo tiyo kod ranyisi ncha waneno yiero mago mag Kupet mayando timore e kaunti ma Homa Bay nok odhi e yo makare kendo nitiere kaka otese mag luto ombulu ne obedo kod rochruok kendo koro sani koka gipango yiero machielo. Kachako kodi wakili Memory Oyuga nyaka sani yiero mar tarik 19 dwe mar 2 geno maru en mane un kako kinde mantiere gode pacho kae? Erokamano Joyce. Geno marwa mokwongo wadwaro LSK madhi chung' motegno especially general elections madwa biro ni nige ok wadwa repeat mar 207 wakia gima dhi timre koro wadwa ni LSK nyalo chung' strong kaka Gornya wacho ni
ntiere seasons mopogre opogre to LSK has to adjust. Koro wadwaro LSK manyalo chung' motegno kendo council ma wadwaro en council manyalo bedo jogo moriwo, jogo mawuoyo gi duond achiel kendo jogo manyalo winjo members. Koro kendo president ma wadwaro en ng'atno manyalo pick up kama Faith oweye kendo o pick up maber with continuity kendo mondo oriw council ne. Ingeni ntiere ndalo moko mane council ndalo koa LSK. Ok wadwaro repeat of that. Koro wadwaro ng'ama ohore, ng'atno mafam, ng'atno manyalo winjo members kendo ng'atno manyalo riwo council. Erokamano. Wakili Gor, korka kori. Geno wa ni elections idhi tim. Mokwongo wageno ni wabed mangima nyaka chieng' elections. Candidates wabo bed mangima mondo wawuog oko te wakinde wadhi go kura ni high court stations tetete ma idhi go e kura. Koro candidates osenyiedhore oko kanyo, wabiro pimo sembe gi nyamin. Pimo gi nyamin. Koro wabiro neno ji ong'eyo jogi. Wadwa discuss gi but wacho ni waweya wawacho generally. Nyalo mana lieko matin tu kapo ni nitiere moro ma nitiere chunya. Mato koro wanyamo sewin. No gima wawacho kanyo tin ahinya. Ano kan prophet baba wabe no prophet but anyalo nyisi ni kaduogo ka next month. Ang'o momiyo? Mara momiyo wacho. Mise mage masche moko no kosechwalo ne jo LSK ma jo LSK nyalo bedo kod geno. Mokwongo gik mosetimo in terms of protecting practice space mar lawyers is as individual or karani LSK kech poko donje LSK. Yuro ka petition mose file to protect kata lawyers matiyo in public sector, especially county governments, is a lot. Emo miyo ka jomoko wacho ni no tiyo gi government. But cases mose osuga government. And for county governments, setting up structures ma county government, even legal offices, county attorney offices, wanyama osebedo katimo gigo, thuolo nite. Komie nafas kama, kore kodwa timo mang'eny moloyo. Kenyo jo Kenya oseyie kode te, wamama nyoro naneno ko endose, wamama ma wakinde, young lawyers oyie kode te, lokinde madongo, senior council giwacho ni this time, ma wanyama. Mondo LSK ochung' motegno, ok wadwa jok madhi loso pesa LSK, wadwa jok mose loso pesa gi. Ok wadwa jok madhi manyo bread and butter gi wegi, wadwa jok mamanyo ne wakinde tetete bread and butter. Ng'atno in mana Peter Manyonge wanyama ene moromo. Anno ka wakilo yugo koyiere kodi. Gore momiyo iluongo kinde ni jo miriambo. Ong'eyo kaka oriambo. Oriambo nang'o? Seche moko ibe nitiere kod ng'ati inyalo gone debo bana matin kapok otieko. Siasa mar ng'ati no wawinj. Wang'eyo mana ni piemo to ok dhi donjo. Nikech ang'o? Nanyiso gik mo osetimo as an individual. En man gi stamina. Kata ma cases miwinjo makoro dhi Nakuru go. Nitie moro gi Garissa. You know, people don't talk about it. No mark county attorney Garissa. Yeah? Kanomiyo external lawyers teach. Wanyamre ng'ama ochung' modhi e court mobedo released kowacho ni that nitie provision moro kanyo mar County Attorneys Act. Mane wacho ni mondo mi wakili tich oko nyaka kuongi bed gi authority mar County Executive Committee. Wanyame mano dhi mochungo gino. Makoro wakinde ni nyalo mitich nyaka ne gine mang'ana Nakuru ni otimore kore kano bedo stopped. Koro osebedo ko fight litigation, osebedo kanyo, osebedo in that space. Koro is the best nini for Kenya. There's just season for everything. Mane gima wacho ga. Bwo chieng' nitie thuolo gi kinde mar gimoro amora. E thuolo gi kinde ni en mar Peter Manyonge wanyama. To donga biro duogo kama chieng'. Kata kamano waketo wang'wa mar mondo mi wabi wane ni to en ng'ama biro bedo ka yombo mago e yiero mag LSK mi bed ka ibago kanyo chieng' tarik 19 dwe mar ariyo mano higa ni mar 2026 bang' ka thuolo mano mar Faith Odhiambo oserumo e telo. Jo LSK biro bedo ka dhi e yiero mar mondo mi giyier jatelo margi manyien. Asoma ne ote moro kae, aneno ka janeno marwa ochwalo ote moro kae. Opacho kae kata kamano mano ote ma ochwalo e namba mar 3 Nyakwara Mogejwang' ang'isi ni nyalo chwalo nwa ote magi kokalo yorwa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Openjo kae ni to
ang'o momiyo waneno ka Faith Odhiambo emotiyo makare mago moloyo jo LSK duto ma jotend LSK mosebedo godo. Kata kamano wasewacho kanyo ni Faith Odhiambo nodonjo tele kinde manitiere gik mopogore opogore mane timore pacho kae. Mano miyo ne nitiere ng'ala manyime kedo ne ratiro mago mag jopiny. Ote machielo mabende aneno ka ong'isa kae wacho kae ni Joyce mosna welo ma nitiere godo e studio kanyo okinyi makawuona mor ahinya koda kaka gitwaka. To ikinde makoro Faith wuok e telo ang'eyo ne nitiere ting' maduong' ma yande oting'o. Bende ng'ama biro bedo ka donjo e telono bende nyalo rwako wuoche ma Faith yando rwako. Kata kamano wantiere mana kod geno pod ok wanyal ng'eyo no bobedo e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi akaw wachu mogik ka waloro twak mar okinyi makawuona. Chak kodi Wakilo Yuga. Erokamano Joyce, an wachna mogik en jo LSK. Kidhi kimiyo ng'ato kurani onego ipenj ni ka ng'ama miyo ombuchani to be onyalo rwako wuoche Faith to konyalo rwako to e yo mane. Erokamano. Erokamano ahinya Wakili Memory Oyoga Apiyo. Wakilo Chieng' Gora, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya, erokamano kuom miyowa thuolo mondo wanyis jopiny gigo madhi mbele e Law Society. Elections wachiegni, wanyiso members wa mag okil Kamaloka, Young Okil, mage member luo be nitie gi structures. Koro wan gi okil Kamaloka, wan gi jakomwa miluongo ni Handa Muok. Jakomwa Rokinde tetete mawuok Manyikwara Mogi. Koro wanyisogi ni mondo chieng'no ji wuog oko, ji odhi ogo kura ne jotelo ma gidwaro. Gigo gi kogno, ya. Oduma kidwa ng'i kochiek tigo igoyo kogno. Bende nitie osiepna moro ni Professor Chebe owacho ni gweno ka poti nyathi gweno ok idhi kudho buoy mondo king'eni mabiro bedo thuon. Inene kaka onyuole. Koro anyisogi mana mondo wa consider jowa mochung' e positions mopogore opogore. Asewacho Nairobi rep ka wan gi Wycliffe Oyomago to koro jowa nyaka wawachnegi. Effie Sheila Achieng', Upcountry wan gi Aseso Molo, wan gi Adhiambo Yoko, wan gi Godric, wan gi Vincent Otieno maya Mombasa. Koro wang'iyo jowa gi alongside others nikech ok gin kendgi ma ginyalo serve. But king'iyo telo mamalo to sani koro wadhi bedo maonge gi ng'ato nikech Faith ok nyal dhi kendo. Koro telo mamalo mag president, vice president onge nyakwara mogi mochung'. Koro jowa man kanyo ngas mamoko go gin be mondo wayiergi mondo gibed part of the council mondo wayud telo maber ndalo mabiro. To dhi bedo ndalo matek ahinya nikech wachomo yiero maduong' bende. Koro wadwaro jogo ma government ok bi miyo 1,500,000 ni mondo gigine. Wadwaro jogo ma strong, jogo moseloso, moseneno pesa, ma pesa ok buogi, ma sirikal bende ok buogi. Wadwaro jogo mosesu government in their own capacity ka podi weri gi council. Ng'atno nasenyisi kenda nuoyo Peter Manyonge Wanyama ma esane ma season mondo wayiere uru. Nyasaye biro gwedho kanyo. To mukika Wakili Gor kapok watieko wadong' mana gi dakika matin. E yiero mag LSK wang'eni kinde mathoth ng'ato ka tiyo kod ranyisi, kinde mathoth atiyo kod ranyisi e yiero maduong' ma pacho kae. Waneno ga ka jatend piny iyiero to ene kinde mathoth oyiero jalupne. LSK obedo nade? Vice President gi Vice President. Gine makoro giyierore ni wadwa chung' kumoro achiel kose bede yo machalo na to Saluto Mbulu. Iluto Mbulu ne President kende kose Vice President bende iyiero. Erokamano. Mae en achung' kenda. Onge ng'ama yierore gi ng'ato kaka ticket. Ng'ato nigi ticket namba deal. Achiel. Ya, koro seche moko ibiro yudo ka rumors moko mag list moko wuoga kaka election medo bedo machiegni. Tino ka list bedo mang'eny president elma ma line up. Koro line up go bedo but it's very informal. Officially gima timore ne president chung' kende, vice president chung' kende, jok mibiro yiero gibiro mana gitiyo mbele kucha. Koro ng'ato chung' kende onge ticket mar ji ariyo ma chung' kanyakla. Makata kila ng'ato ka timo campaign to kila ng'ato timo ma campaign kier. Jomoko dwa kata nonen gi jomoko nikech ketho negi kura. Aya kata kamano wechego mago mag gonya kata tiek koda chuth wageno ni biro bedo ka dok chien. Okonya dok nyaka medo nikech ochumi medo bedo matek. Lawyers bok dwa chulo. Ng'eno kwanya blame lawyers. Ka sirikal ok dwa chulo lawyers. Koro kigonyo gi be ok dwar. En mane gigonyo gi ok ni kech gionge pesa. Gida mana ng'eyo be ka ng'ano ni integrity financial integrity. Ang'o momiyo mae timore? Ng'ato ok nyal wuok kato wacho ni ato magi misega magi gik mabochung'ne koro ok ochuno mar mondo mi ogonye kose gonyo notice chwere. Dong samoro iluongo bura. Wakinde dhi romo kamoro. Ok owinjo giti gi fetch gi. Iriembas mana fea. Ok en gonyo moro ni wakilo dhiye. Wakilo nigi pesa matin ma government owinjo ogony pesa ma gitweyoni.
ka government omiwa pesa mwadwarogi gonyo no will not even be there. We need that money so that lawyers can live with dignity. Yeah. Erokamana inya wakili Ochieng Gor kachiel kodin wakili Memory Yoga Pio kuom kauthulo maru okinyi makawuono ubi wabed kod twak otudore kod yiero mag LSK kachiel kod weche ma otudore kod sirikal kata counties magwa koso kata deko chulo kinde gope mage masani koro sechopo bilion 180 kod adek. Kendo ageno nomenda makamani bobed ka igolo mapiyo piyo mar mondo miyo kinde oyud ratiro margi. To bende bura mabende ng'eto mano mar do mamalo mano manakuru makoro ok dwar ni private law firms or represent kata ochunge lo kembe mag sirikal. Bende ageno ni ng'eto makamani bobed ka ing'iye e yo makare mana kiwinjo kae ka wakili Gor wacho ni okinde bende gin mana jo Kenya omiyo gintiere kod ratiro mano mar chung ne ng'ata ng'ata obed migepe mag sirikal kata ng'ato en owuon. Bende wacho kanyo yo makare ni in kaka japiny seche moko ka nitiere kaka iwinjo ni okila okotimoni kata okochungni e bura yo makare to nitiere kuonde minyalo chwale ng'ur magi mar mondo me eyud kony e yo makare. To mogik bende owacho ni ka nitiere kaka iparo ni okil seche moko ochaji pesa mathoth bende nitiere kuonde ma inyalo chwalo ng'ur makaman mar mondo mi ononane kamane pesa mano winjo bedne ichaji kata oyo. Kata kamano nyaka sani wakoyo mana hawi maber ne jogo duto makoro nyaka sani osewuok oko e ng'wech mano mar laro kombe mopogore opogore mago mag LSK. Ochakre kanyo kod jatend LSK wantiere kanyo kod jalup jatend LSK mano president kachiel kod vice president kachiel kod kombe mopogore opogore mano mar general member Nairobi rep kachiel kod gwenge mamoko. Jogo duto mabro bedo kalaro kombe e yiero mar LSK tarik 19 dwe mar 2 mano mahigani wakoyo negi hawi maber gitim campaign e yo maber mar mondo mi wabed kod jatend LSK makare mabro bedo ka chung ne ratiro mar jopiny e yo makare to bende bro bedo ka tiyo kod sirikal e yo makare ma ok ni sirikal muonyo LSK. LSK en duola ma winjo be ni chunga kar kende. Nyakora Muge Jwang yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en poko pogore gi Sharon Ong'ao. Riti masani nyinga Joyce Oduor.